Kwan nyithindo ma irocho ratichgi ka bende ijwang'ogi kod jonyuol medore e kaunti ma Migori. Apisa mar nyithindo e sub-kaunti ma Suna West, Robert Uko, owacho ni atamalo 70 mag midhiero ma omako nyithindo gin mokalo kuom jwang'ogi. Uko wacho ni ywaruok e kind jogo ma okendore emamiyo nyithindo mathoth ijwang'o. Okwayo oganda duto mondo okony piny owacho e rito ratiro mag nyithindo, ka owacho ni buche mag rocho ratich nyithindo ok onego tiekie buche anyuola ma ong'ere kaka kangaroo courts. Rocho ratich nyithindo adieri pod en malo. Atamalo mar nyithindo mirocho ratich gi Migori mar kaunti ma Migori, wan gi weche mo mag jwang'o nyithindo kata neglect. Ka wadonje case categories magwa, neglect pod ni gi atamalo mamalo e cases te mabiro reported offices mag nyithindo. Neglect biro atamalo 70 mag weche cases mabiro reported office mag nyithindo. Kendo kaka idara mar nyithindo wasetemo keto mikakati mopogore opogore mondo wane ni rocho ratich nyithindo dok chien. Mokwongo, wajiwo jowa mana kaka nasewacho, kineno ka nyathi moro amora rocho ratiche, nyathi moro amora ok odak maber kanyo ma intie, wajiwi, wakwayi ni nyal goyo report.